Machiegni kendo, jagoro maduong' mar COTU Francis Atwoli odok ne riwruok mar jotije pacho ka koyango ni pod gingirore kendo gidhi nyime gi kedo ne ratich jotije ma pacho ka. Atwoli mane wuoyo e kinde nyasi mar riwruok COTU ma bende oyuore gi jotend riwruoge mag jotije mawuok e migepe mopogore opogore nojiwo oganda jo Kenya mondo obi oyuore nyasi mar Labour Day matimore tarik 1 dwe manyien. Atwoli bende oyango ni gichano kelo lokruoge matayo jotije ma pacho ka. Wale walikuja Mkuu, nashukuru government ya Kenya ile ya kutusaidia au ya kusaidia katika kuna moja huko, mniangalie, kuna mwingine. Watu hawajui, wanasema COTU is doing nothing. Hii wanasema, oh, ratification of ILO 189 190. Nani alipiga kura ya hizo ratification ya hii? Francis Atwoli katika Geneva. Nani mwingine anaendaga Geneva kutoka Kenya? We have invited the worker number one. He's joining us on first. And we want to thank him for the respect and recognition that he accords working men and women in this country. It's amazing. So he will be with us. We have prepared demands. Tumepeleka. Kusema ukweli, cost of living in this country, ukifanya research, is more than 50%. Imeenda juu maisha. Jos jamni e sub county mar Ariedo obwogo chungo chulo osuru ne sirikal ma county ma Siaya.